Kopogore gi mano, nyakor mgaji wanga en ni Mama Grace Onyango ibiro ik chieng' tarik 31 mano mar dweni e dalane mantiere Game County e County ma Siaya. Ma en ote mogol kod kamiti mochung' ne chano liende mosenindo Grace Onyango. Bende ngire Israel Otieno ma en jakom mar kamiti no wacho ni gisechano chenro mathoth mabiro timore motelo ne ik mare. Ringre Mama Grace mantiere kar kano ringre mar od thieth ma Aga Khan Kisumu ibiro gol chieng' tarik 29 mar dweni ne alam mabiro bende timore e kanisa mano mar St. Stephen's mantiere Milimani e County ma Kisumu. Kwa kanyo nwachik Old St. Stephen's Cathedral mani Milimani kuma nolemne bang' mano wanakal kod ringre Grace Onyango Social Center ma ni town kapok wadhi e Ramogi Dinga Sports Ground kuma jopiny nyalo nene ringre, to bende jomoko bende nochiw tributes, nochiw ywakgi kuom lal mar mama e pauno tarik 29. Odhiambo mar tarik 29 mama nokel ode ma Kisumo ma nobedie nyaka kine onyango tayo wuok kodhi Game. Kwa chopo Game nwadhi e kanisa manyapiedho kuma nolemne. Bang' lemone nwatere dalane Sidende Village. Bang' mano tarik 30, koro ae tarik 31 ema nolorie ringre.